unless waseneno indicators ni gik mwadwaro dhi timore kaka wadwaro. Aya, aneno ka Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni akelo misori jopuonje to nitiere kod a lot of grievances, lakini sani to miuru new cabinet little chance to initiate changes mondi please. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada wach ni mogik kotudore kod ng'anyo makoro buogo bago kochakore tarik 26 ka waloro twak mar okinyi makawuono. Giigno threat no at their own peril. Mano wach mokwongo nigi ka gineno ni ginena wach to gignoe. Mano wan. To mar ariyo, akwayo jopiny ni mondo kik misunderstand. Ok waluongo ng'anyo nikech en third town. Ni odwani nyithindo kik tim penj. So what? En ni winjruok mondo winjre gi sirkal pok obedo kare. Onge samoro maber malosani. Kwa weyo to biro dhi adhiya ni jopuonj gina jok moko mane momiyo gimiwacho ni wan compromise cha biro tiyo. Koro ok wan compromised. Wadwaro ni mondo jopuonj oyud haki gi. Ma ka wuoyo gi ji mwawinjore to wabiro mana wacho ni ok wadhi e kanyo. To kok wawinjore to ng'anyo koro onge tiende mondo wawe. Erokamano ahinya kelo misori jagoro maduong' mar Kuppet kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi walerne ne jopiny kotudore kod ng'anyo makoro buogo bago e pacho kae mar jopuonj kochakore tarik 26 dwe ni. Nyakora Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo to geno marwa en ni duol mandiko jopuonje tich